Weche motenre kod somo kama bende sirkal mapacho kae ndiko tudre gi jodito e sekta mar somo. Ikwayo mar mondo mi oket piny okenge ma bende biro neno ni somo e bwo lai manyien mano mar CBC ochopo kare. E chenro mar jiwo jonyuol e wi somo mano mar CBC e boma ma Nairobi. Jonyuol bende ikwayo mar mondo mi onywak lwedo gi jopuonj e neno ni somo mar CBC odhi nyime e yo makare. Jatend skul mong'ere kaka Afbet Paul Wajohi okoni jonyuol mathoth pok ong'eyo matut kit somo mar CBC kaka nego beni itaye. Jonyuol bende kotelnegi kod David Mutiso to wacho ni kokale somo mano mar CBC jopuonjre biro yudo lony makare ma bende biro konyogi e kit ngimagi mabiro mbele. Much of practicality. You see, in 844, it was all about theory. But you see, I've just walked in this place and seen a lot of practicality. It is making even our children to have a practical knowledge. When they are at home, you will find children are doing things on their own. They are not spoon-fed, but they are doing things on their own. And this one is helping them to be independent when they grow up. Ingewezekana kuwe na vituo kama hizi kwa kila kaunti kusaidia watoto kuliko shule ziwe zinatoka mbali kukuja hapa, ingesaidia sana sababu hii CBC ni mambo ya practical, sio theory. Kwa hivyo sasa kama umefunza mtoto mambo ya kitu ambaye hajaona, basi haitamsaidia sana. Kopogre gi mano gi weche